Ramogi mano jatend piny kaloso kod ruoth jatend migawo mar pur mosenindo Joseph Munyawe kanisa mar Nairobi Baptist, jatend bura mar People's Liberation Party Martha Karua oywak ni ratiro ne ok obedo e yiero ma adundo manyicho bagi e pacho ka. Karua lero ni yiero mambere kod malaba ne ok otim e yo makare kendo wacho ni mano en chakruok marach ka oganda jo Kenya ochomo yiero maduong'. Bere and Malaba and all this by-elections, something was terribly wrong. But as citizens, we must ask ourselves, even though we are oppressed, are the gifts worth it? Because they confuse and give room for meddling. We are coming to a general election in about 1.5 years. If we do not retrace our steps, we stand to lose our nation. So let us work hard, think hard, and be patriots, the way the late Joseph Consolo Munyawe was.